moso weda wakili. Okil Nyamori. Higino maida medo karkacha mosno ngadi kata kane wadugo iri bangu jo jim. Avani senior weda ose duoko jim. Ani gima late ni ayudo wood luo ma beo dongo mo tegno mranjiji kama kanya bil TV to wacho no kone value addition mar gik manyo President William Ruto odhitimo Kisumu. Okay? Kisumu kaka nase wacho ne gimomiyo Kisumu no lokore Kisumu en nikech railway no Mombasa mochopo Kisumu molos port ma Mombasa makoro mwandu kwa Mombasa to chopo kanyo to tie trade matimore iye kanyo kapok mwandu oidho meli kadhi loka cha dhi Uganda dhi Tanzania to nikech mano emomiyo jomoko joma ne dwa timo investment factories neno ni is cheaper kelo factories mondo ket kanyo. Okay, and some factories ne kanyo to create gimiluongo ni demand. Mana kaka senior weda wacho, you know some economics, abe degree na mkwongo gima soma in economics. O create demand. Demand cause create mar raw materials. Yes. Then spur growth dongruok mar agriculture. Emomiyo niang, emomiyo mchele, emomiyo pamba, emomiyo bell, and other products manitie region no. Nebedo gi demand. Okay? And because of that, kama notimore, eka jothurwa pur margi nyalo yudo dongruok kate rural areas. Kane reruo olwar, paya gi port ma Kisumu no tho. To ka port ma Kisumu no tho, then Homa Bay be otho. Then wach mar meli be no tho. Kama notimore to factories mane wan go Kisumu no tho. Kama notimore to pamba, mchele, niang, and other things mane wapido be no tho. Simple economics. Okay? So ka president owacho ni timo ma. En gima dhi chiero Kisumu, it is a game changer. Okay? President mwawacho ni ne nyongo nyocha struggle, Professor nyongo nyocha struggle kiketo million 200 New Nyanza General Hospital. Sani president okete billion a day. Billion a day no make sure ni Russia dithiedho not only jo Kisumu but the entire region. Angoma kendo wadwaro. Kanyo dhi Rusinga Island. The island man nigi so much potential. Kama Tomboya ae. Nigi tourist potential. Nigi potential mar fisheries. No neonge gimanya timore kanyo nikech neonge yo. The first tarmac was 20 kilometers. Moya okanyo. President nyo commission. Okay? And ochako samotieko to wacho ni contractor ma extend chako tich immediately. Angoma kendo wanyalo dwaro beyond that. Ki wuotho all over ti yudo kama president o launch projects magero udi, magero market. Kuonde go kidhi Lumumba estate kawuono kama ne nigi 99 units. Mane dairy link, mane county government collects 1,000 shillings per day. Manyiso ni every month ne collect over 90,000. Bejogo nok chul. Sani gero 2,800 units. How do 2,800 units go? Every day go kinyi niti 1,800 young people. Machopo kanyo to yudo teach. Ko chopo Friday to yudo pesa lwetgi. Madi gidi spend chiro makibuye. Gidi spend kichiro mamanyata. Gidi spend boda. To ginyeo gik moko e kor ndara. Angoma kendo wadwaro. Okay? Mane dongruok. Onge kama ibiro yude dongruok mopogore gi mano. And mane kaka economy bedo triggered. Especially economy manose luar kaka economy wa mathurwa ma Nyanza. To amede wach budget kaka